chakodi ng'anyo sebedo nada ng'eni kopogore kod ng'anyo mano mar chieng' tich adek ma jumani isebedo kiluwo kata ng'anyo mamoko ahinya to mago mag rowere mag Gen Z mosebedo katimore pacho kae. Gima dawach Joyce en ni ok en tich mayot nikech ing'eni seche ma ng'ato neni kae not oneno TV ng'anyo timre kama indi nitiere jok moko be magoyo ni simu ni to ng'anyo chalo nade miwa updates ma yes ndio onene TV lakini pod odwano ng'eni in ma intiere ground chande ang'oma timore to yudo ka kinde go eko kata mondo mi iti gi simbi ok en gima yot nikech mokwongo an Gen Z to jok mang'anyo kade thoth gi gin rawere mag Gen Z koro seche moko bing'eni kokirwako kata gik manyiso ni in jafwambo yot ahinya mondo mi obila otimre nade owach ni mae bende jang'anyo nikech yudo ka seche moko ma obila rakore gi jong'anyo chande ntiere kaka seche moko ibayo iro malungo wang kata tear gas canisters kande kata in bende onyalo yudi. It's not ni koro in kaka jafwambo entirely intiere safe onge seche ma inyalo wacho ni ka wadhi ng'anyo kata maandamano as a journalist I am totally safe onge ikiani tear gas no endo onyalo yudi kanye to ponono ni obali sasi bende ikiano nyalo yudi kanye koro ken gima yot. Barakin